for organizations like ours. Grub mine magombe ward mantiere Alego West County ma Siaya manochaki higni mag 80 oriwore kamoro achiel mar gero kar od thieth ma Kaluo e wardno. Klinik ma Kaluo no odwoko chien kwan mar mine mapek makonyore e dala ka e kinde mokalo jodak ne wuotho e ondamo mabor maromo kilomita 20 mar dhi manyo thieth e osiptal maduong' ma Siaya. Grub no yango ni gibiro timo maginyalo mar jiwo jodak makono mondo ndikre okumba mar thieth. Health facility. Wan mond gombe miluongoni Gombe Women's Group. Wanie mane wachung'ie gedo mar osiptal ni Kaluo Health Center ni eriwa ne mane wachako wachne. Kane waparo ni wabor gi Siaya, hospital ma Siaya mane en hospital achiel kende e gweng'wa ka. Koro ne wakwayo sirkal bono miwa loni mowayiero ni wan osiptal ma mondo wager nikech mine ne tho ka nyuoli e udi, nyithindo tho, jomoko nyuoli e kor wang'a yo, ne kwadwar ni mine omed thagore kamano. Mond Gombe wasebet kata kwa wadwaro partners moko manyalo biro konyowa ka. Kaka kawuono uneno ka partners ng'eny partners gi Mond Gombe osedhi mobet kodgi. Ok wawe ni sirikal timo gimoro amora. As a community, wabe wang'e ni nitie gima onego bed ni watimo. Maka wan kae to wabiro kata gi partners moko kaka foundation mar osuptandni nokonywa kod Sida Sweden. Kane pesa mane wantiego matin ne okoromo. Wase kata dhi e conferences mwang'eyo kaka indiko proposal. Kata wa mama ma ne kia ndiko proposal sani ong'eyo kaka ginyalo ndiko proposal. E seche gi mabad migawo makoro chal mar futo mar